Milton Ochieng. Midhiero maluoro Gavana ma Meru Gavana Mwangaza koro chuo chieng' tok achiel kuom MCAs e kaunti no chwalo twak mar thicho oko. MCA ma Bogeta West Dennis Kiogora oro ote mar thicho oko Kawira kose kuom telo ne kaunti no ataro mar chik. E bura no mano chwal ne spika mar od bura ma Meru odiochieng' manyoro, Kiogora ma en chief whip dwaro mondo mi Kawira othicho oko kuom ketho chike matayo tiye kaka gavana kod moko kuom chike matayo kaunti no, tiyo marach kod apisi mare kod timbe ma ok ni kare. Mwangaza bendiseyo kuom ndiko wedene e tich, chiwo tije ataro mar chik, riembo ji tich ataro mar chik e kind ng'ikruok mamoko. Kawira osebedo gi gwandruok maka kod kacha kod MCAs mage nyaka ne yiere apisi, gikone to koro twak mar thiche oko e apisi odhi oketi e nyim od burano. Honorable Speaker, I beg with the support of honorable members of the County Assembly of Meru, whose names and signatures are indicated in Annex 1 Year 2, to move a motion for the impeachment of Honorable Gavana Mwangaza, the Governor of Meru County, for 1. Gross violation of the Constitution of Kenya 2010, gross violation of national and county laws, 3. Gross abuse of office, and 4. Gross misconduct. The specific grounds of the motion are organized thematically as outlined in the index below and to elaborated in the ensuing pages of this motion. The evidence in support of the motion is set out in the annexes to the motion. The affidavit presented herewith verifies the accuracy and reliability of the annexes to the motion.